Siaya olando chike manyien mabiro konyo tego ohand chiaye kamoting'o medo ndalo mag odiechienge mag chich jamni, yaro chiro kumitime ohala makamano kod tiyo gi riwruoge mopogore opogore masiro jo ohala e yor omenda. Ka giloso gi jofwambo, jatend migao mochung' ne ohala e kaunti ma Siaya Grace Ogolla owacho ni chich jamni makala koro biro tiyo diriyo e juma chieng' tich adek kod ngeso kochakore kawuono. Okak makamano biro bang' lalruok e kind jo ohala gi jotelo mag chiro kendo geto jiwo chenro mag ohala e kaunti no. E chiro makala oselos nigi kuonde tipo gi gik matindo tindo, don pok orumo, lakini gik ma nyalo migi endelea gi uso oselosi. Mar ariyo, nitiere chike molos e kaunti ka mar kar joma kaki uso dhok. Omiyo chikego osenyiso chirni duto mantiere Siaya. Wan kod chike monego bed ni tayo yore kaka dhiang' wuotho to kod pesa mi ichoko sa asaya midhi uso dheri e chiro. Jolok ohala mar dhok kata mar chiaye adwaro mondo gibed kanyakla gilos gimiluongo ni cooperative. Niwach Siaya kae waseloso pesa mar saga idwa miji sani oserumo, pesa mwarito kochopo, to agombo ni jogo maloko hand dhok bende mondo lwetgi ochop, ginwang' pesa, ginwang' kaka ginyalo lokre, to mondo handgi odongi e yo makare. Wan kod chik marwa manyocha okal 2025 matayo kaka iuso dhok. Waziri osewache. Tado wacho ni sama ibiro uso dhok, ok obi yiene ng'ata ng'ata mondo us dhiang' kama okunjore mondo us. Dhiang' itero tiusi ang'owa e chiro mar dhiang'. Ng'ata ng'ata ma uso dhiang' woko mar chiro kata e lak ndara kata e yo, en koyude dhiang' ma uso no ibiro mako to chulo fine mar Sh1,500 kod 500. Koro dhogi oteri e chiro mondo usi e chiro. Mano biro konyo makata ka dhiang' okwal to ok usi ndara. Kokwale to yudo ko usi e chiro to wanyalo trace ng'ama nindo biro use. Director General mar tije mag dho wath